In gi thuolo mar oro ote mari machuok e laini maro mar ote machuok ma en 2-3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Mane en jakom duol matayo yiero pacho ka IEBC Wafula Chebukati onindo. Chebukati nowito ngimane e osiptal ma Nairobi bang' tuore kuom kinde. Wafula Chebukati nobedo jakom mar IEBC e kind higa 2017 gi 2023 kendo telo ne yiero mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta gi jatend piny masani William Ruto noyude telo. Jafwambo marwa George Bati miyowa sigande kochakore nyuol mare nyaka koro nindo okinyi ma kawuono. Wafula Wanyonyi Chebukati. Okil Kamaloka mane oidho ma obedo jakom duol ma ochung'ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Kendo matende kaka jatend weche yiero ne oyudo seyo kod puoche okenge mopogore kaluwore kod kidwoko mane olando ahinya to e kom mar jatend piny. Chebukati ne onyuol tarik 22 dwe mar 12 1961 kendo mana kaka jakenya moro amora ne omanyo yore kokalo e somo. Ne oyudo tiegruok mar bedo okil e mbalariany ma Nairobi kane pok osudo kendo dhi e kar tiegruok mar okinde mong'ere kaka Kenya School of Law. Chebukati ne omedo tiegruok mare weche mag tayo ohala e mbalariany ma JKUAT kama ne otieko e rang'iny mar Masters. Bang' bedo okil kuom maloyo higni 37 e higa mar 2007, Wafula Chebukati ne otemo tiende e siasa ma pacho ka kanolaro koma mar kar chung' od bura ma Saboti kod otiko mar ODM. Kata kamano, ne ok oyudo loch kanotieko e thuolo mar 2 e yiero manota kod Samuel Kivuitu. Lek mar Chebukati kotendore kod weche mag siasa ne ok orumo gi kanyo. Kaluwore ni Isaac Hassan mane okawo kar Kivuitu kaka jakom mar IEBC, thuolo mare mar bedo e apisi ne rumo dwe mar 1 higa mar 2017. Chebukati ne ogwe tao kaka jakanyo mar ODM kendo diro lope ka IEBC. Kaluwore kod lony mare mar bedo okil e pacho ka kendo chopo dwaro mar chik, tarik 17 dwe mar 1 2017 mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ne olando Chebukati kaka jakom mar IEBC. Wanyonyi Wafula Chebukati, having been appointed chairperson to the Independent Electoral and Boundaries Commission. E bedo ne jakom mar duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC, Wafula Chebukati ne obedo kod apaka e yiero manotayo mokwongo dwe mar 8 2017. Asante sana. E kinde mado e bwo tend David Maraga ne okiro oko yierono ka gikoni ne okolu kode ling'any duto mag chike kaka dwarore. Okang' ma kama ne omiyo jomoko kuong'o Chebukati mana kaka gweno kuong'o tenga ma ondhiyo nyathine, kama moko bende ne opake kaka jatelo ma jachir. Chebukati noduogo tayo yiero manonuo dwe mar 10 2017 kaluwore kod ng'eto mar doho. Yiero mane kweth mar Raila Odinga kod riwruok mar NASA ne ong'anyone. We all agreed that the law is very clear. There will be one agent per political party or candidate at the polling station. Kata obiro ni ne oyudo seyo kendo moko kuom josiasa ne otemo dhiro mondo ogwe tao. Chebukati ne ogo nyon kendo dhi nyime mako lemono nyaka yiero mag 2022. Motelo ni yiero mag 2022, Chebukati nochako yudore kama tek e kinde kelo mwandu mag yiero e pacho ka kanodok ne jopiny Venezuela kamoting'o Jose Carmago Castellanos mane itudo kod chano chocho yiero mag 2022. Bang' kampen manotuere e kind Raila Odinga kod William Ruto kendo bang' jo Kenya luto mbulu. Tarik 15 dwe mar 8 2022, Chebukati nolando mane en jalup jatend piny e kindeno William Ruto kaka jaloch. I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei Ombulu no ne okelo pogruok e kind jokanyo mag IEBC ka Chebukati nodong' kod jokanya 2 kod en wuon kama moko 4 kotelne kod Juliana Cherera to ne other kod lendo makamano. Chebukati kata kamano ne omedo mako chung' ni lendo mare ne oluwore kod chik. Kata obedo ni kweth mare ne nok kendo dhi ataro kod dwaro mar chik madwaro ni duoko mar ombuch jatend piny osir kod jokanyo mathoth mag duol mar IEBC. So what is majority in 7 commissioners? What is the majority number in mathematics of 7 commissioners? What is the majority number? Majority number? Yes. Of 7? Of 7, yes. Maybe 4.
It can be maybe Yeah, chairman. I think 4. Bang' bedo jakom mar IEBC kuom thuolo mar higni 6 kaka chik dwaro, thuolo mar Chebukati e bedo apisi kaka jakom mar IEBC ne orumo tarik 17 dwe mar 1 2023. Bang' wuok e apisi ma weche nochako wuok kalieko ni Chebukati ne obedo kod midekre manomiyo lal e wang' jopiny. George Bati, Ramogi TV.